Erokamano makidiny mar ariyo mar chenro mar duol kama bede piny gi wendo modhial ne William Oloo Janak jafwambo matene. Erokamano ahinya kuom wasechegi. King'iyo ndalo manuntiere higni 36 mokalo skande ji gore ne saba. Ang'o mane dwaro ndalono to be wasego ndamo makare kaka Kenya nyaka kawuono? Trevor, I think mokwongo amosi nyikwa Ramogi na ayogo ugo dhiambone. Ang'eni gibro rango ka kendo ging'e gik mowacho nikech nitie joma ne kitie kinde no gi sani to jomoko be nyien. Kinde no piny no tuk nikech piny no yudo kodi odiyore kabisa. Sirikal mar Nyayo no odiyo piny mokifuol ma kata ne unne apaya ka ji 4-5 tipo na kofualu koro ji nothung kabisa. To nitie gik moko mang'eny motimre toke kanyo mane ji ok oyie godo. Mokwongo ne en bedo ni nothung ji makata pati machielo ne onge. Kanwe ma ji nitie te ikanu ka bende gwei mako winj kiwuoyo oko kucho to kinyi luongi Nairobi to iketi piny gi jotelo ma kanu to ina ng'at makoro iketo makata fuolo kifuol kidok kucho to iluor. Koro ne nitiere temo keto pati kaka jaduong' Ramogi kod Anyona otemo keto pati machielo otamgi. Ka koro magi nosetimre to koro olornegi kabisa. Koro kolorne koro onge kaka ji fuol. Kae to nitiere ji be ni kwanya kata unan nyithi sikul ikwanyowa kata wan kinde no mwasomo. Kuonde mwasome kata kuwuoyo kaka nyithi sikul kama tikwanyowa kwanya. Kata unge ngamo penjo ni wachang'o gudruok no kende to kata ne embalarian kuonde mag tiegruoge ne nitiere okwach kich. Un gi rowere weteu to kari ni kia ni wuoyo kata karem no kwai kata ugom na mpira ikwanya nyaka jopuonju lecturers gikwanyo kata mna drama kaka university traveling theatre Kamerithu mago kane kaka sani nyochi neno ka school drama festival kowuoge topic moro mager tiyudo ke ide duond gi cha mane kaka ne en. Koro ne nitiere nek ne nitie joma noneg kinde no ma ji ne ok oyie godo. Bedo ni lwasi ma siasa ne odi duonde makoro ji ok fuol ji matin ne nyalo loso. Kata Odinga Jaramogi ka noloso to loso ni to kinyo geng ne ode Nairobi ka kata mna Kisumo Milimani ok owuogi. Nyithi university gi kuonde nyaka lecturers kaka nyisi gazede be kamano. Magazede nitie mane igoyo to sama tin okwach kich odhi osefualogi kata mna manie apaya ka kuchiewo gokinyi onge kata gazeta achiel gisefualo te to kokanto gidhi nyaka printing press kucho magikawo gi kocha. Kuro piny nothung' manochopo kama ji wacho ni to matek manade ma noriwo ji kanyakla mochopo kama ji wacho ni ai matek. Un kaka jofwambo nutiyo nade ka koro kata gimendeki koro inyalo fuali samora amora to gibiro magikawo nyaka gazet te? Ing'eni kinde no kore ka osidhno gudu kase tieko somo to yudo ka nasebedo jafwambo toke kucho to ne ok yot nikech anyalo nyisi ni e higa gana 1887 piny ne tek kabisa kaeto 88 ne nitiere gazet mo maniluongo ni Beyond. Beyond ne en gazet jo NCCK jo kanisa to gazet ni nwa jandike kapod wan kaka nyithindo masomo. Koro nalidho go oboke ma bith kanya akowo kacha kaka paro iluongo ni letters to the editor gi dho liech to kata opinion samo nyakete opinion. Koro kinde no nandiko wach moro kawacho niya ai to ma en dewo ji manado yudo kokika mayo mane jumba kare chon nene chairman mar KANU. Koro kanga ni oloso loka chati iluongi loka. Koro nandike paro moro kanyo to en luongo ji manade. Mana achiel kuom gik manomiyo yaw na case file kaka iwachoga. Koro mano gikete file. To yudo ka gazedni ondiko notimo nonro maber ahinya korka election mane iluongo ni Mlolongo. Mlolongo ne en
nen yiero marachune ma joma jokanu dware mne iketo to kuriedo kama gi ng'at ma sirikal ok dwar to ichwado wacho ne nitie jok miluongo ni kanu youth ne ger kabisa ma chungi kate korio ma ka okiketo gir kanucha mar thuon gweno to kata mna kalo ok ikal iyo sa yieri go agaji aching koro higano ka ji teneno wanena kama koro higano nandiko barua more nation ma kakuru noseyier joma noyier achiel kuom ginen gina mosenindo Dalmas Otieno tandiko paro moro acho to Dalmas in wuod piny ma ji ogena ni mari ni nyo en yiero modhial ma jopiny oyiego koso nyo en mochuno ma nation no ketenia Dalmas is it selection or election mano bende ne gifualo okete fel kare giluaka kaeto kinde no bende ne nitie gazede moko mane pingo sirikal ne nitiere tok Kencom kamone ot montie kanyero niluongo ni Tumaini House gazet mar ginene lengo target mag jo church Nyamora Pius Nyamora girina nitie gimoro niluongo ni society gi mamoko kanye mane gintiere kur step ka kata kitero kindeno nwandiko mna gi lwetwa kata inyalo dhi goe tapa titero ne edita koro igwenyori kod okwach kich to ka kinde mag sefwenyo ni koro nitie gimom dhi wuok mager tipo mna ka gimako edita kata kaka Gitobi Manyaram ne ochako loso gimiluongo ni ginen Nairobi Law Monthly imako gwa maka koro mae kaka ne chalma kae to ka gifwenyo ni nitiere gaset moma dhi golo gimoro ma pek kabisa to ok giriti ni mondo wuogi makinde moro ne gidhiye ne nitiere printing farm moro iluongo ni photo form okwach kich no dhiye mo ondhiyo gazede go gi kucho te okowuok to mopusore nikech ninyalo gina kanto mo set ketie gide inyalo print mamoko okogwen gisedhi kuonde ma iuse gazede magi uso te ko kanto gi kaka githuon un kuchieu ni manyo gazet onge gazet onge to nitie mako yudigo kaka Beyond ni no bedo ne giwacho ni ogoyo kum band ma wan kaka nyithi skul kinde no ne wan ji 2 3 4 mong'e kama nwakano gi e library ma sa auchiel otieno tidhi some mondo ichal gimo konyi juolo wi korka kaka piny chal to ne kaka sani chik nyiso ni kata sani ko yudi kode ka gi activate chik no to nyiso ni pod inyamaki nyaka sani pod en band pokoloke to koro jafwambo ng'eni gigi dich motawo mana wang'i joma ne onge sani koro ikelo na katiba 2 te maendi ema nokonyowa mogik koso podi ntiere chenro ma pod nie katiba kama podi nyaka kel ng'anyo wakonyore mogik gi katiba ineno katiba mineno ni en achiel kuom gigo mwanyalo wacho ni wayudo korka kedo ne weche mag sabasaba kata toke kocha nikech mokwongo katiba oyawo nafas mondo party obedie to although noyudo ka Moi nosebedo ng'ama luor makoro noyawo thuolo mar bedo parties mamoko to koro katiba to gure mamacho ni nyaka wabed gi multi party ok en gima ng'ato nyalo chako loko koro katiba ni en achiel kuom mise mwayudo korka kedo matekno iwinjo to katiba kende ok nyal konyo nikech katiba en gima dholiech nyalo wacho ni en ideal oloso lwasi to lwasi no nyaka gere nikech ka ok ogere to katiba wuon kende ok dhirre ma dhongere wacho ni you see ok en self executing to kae to katiba kano sebiro achiel kuom gik maricho kabisa manotimore ni chakre iga 2013 jomosebede telno jomopingo katiba kata sani jomomako irwathe sirikal ne jomopingo katiba manochoko ji 2 milion mondo ping katiba ni koro en gima giketo noti kata gielewo giwacho ni ni wahero katiba to ok gihere nikech ogayo gi korka timo timbe ma
nigi ng'iyo go chon. Nikech joma nie e telo sani nitie jomoko mane nie e KANU kucho, moko ne nitie YK 92 manosiro sirikal mane deyo kor ji kendo deyo ng'ut ji. Yeah. To sani be wan gi agenda moro manyalo miyo ji dhi e ng'anyo mar Sabasaba. Agenda moriwo ji te nikech ndalo ucha ne nitiere gima ne riwo oganda. Wacho demokrasi ne nudwaro party mondo yaw mondo ng'ato obed gi party. Thung' mane othung' godo nokodwar. Sani king'iyo rowere masani be gin gi gimomiyo onego bed ni gidhi e ng'anyo koso mato sukuro mana mar oledhi. Ing'e niya, gimotimore ne nitiere kinde wacha, ibro yudo ka ne nitiere puonjruok mane wapuonjore e grube kata una nyithi skul kata unie oko kae, ne nitiere puonjruok ma ji ne puonjore kendo ma iyudo ka wich wach mar kedo ne piny ok en gima chakre achaka kaka ineno ni puth. En gimigero. Nikech wan kwa somo gima niluongo ni haya. E secondary school already wi osechako bedo mawach nikech gik misomo gin gik ma miyo wi ing'en to piny ochiko kure. Ka koro chopo form 5 and 6 kanyo, koro wi wach kabisa nikech kinde no isomo ma osetung', tisomo Karl Marx, tisomo gik mopogore miwacho to kare ma kaka piny onego bedi. Ma achiel kuom gik mane ok wayiego kabisa kaka joma ne somo ne en wuondruok ma jo Kenya ne gin non-aligned. Ni gin gichung' e diere ni ok ging'e west kata east. Ne en miriambo nikech nwang'eyo ni Kenyatta ka nosewuok kama to ochwalo Kenya odhi ang'owa west makoro support pinje wazungu machalo kaka Western Europe kod America. To ni nitiere kinde ni ng'en Africa pod kedo. Koro nitiere pinje mag Africa moko ma pod kedo tikonyogi kod pinje mang'owa ma east. Iwinjo? Koro ne nitiere gima waluongo gi dho ngere ni ideological leanings. Koro ka un nyithi skul kata mana joma nika to wacho ni ka sirikal riambo. Kaito history bende sirikal noketo mipuonjo ji mataro. Mano be pok wa correct nyaka kawuono. History mipuonjo nyithindo kata mana sani en ataro nikech nitie joma ok dwan mondo osom wachgi. To nitie ji achiel ariyo adek miwacho ni ng'ane mnokedo. Koro kinde no ne nitiere riwruok nikech mokwongo jo Kenya noyie ni party achiel ok wadwar. Ji noyie ni sirikal othung'o ji makata mna beda kama notimo buche ne ok otim. Nwaja chokore Odeon Cinema kaka nyithi skul, nyithi mbalariany. Kata ka ji nie rusa kata kang'o. Ji ariyo adek ang'wen kuchopo abich giseng'wanou. Udhi nindo Central Station katitero kama chielo. Moko no end up kamit. Koso gimutimo to koro ng'ama ng'isi. Ng'ama ng'isi gimoro ka onge. Mana kucho mna joma koro ng'wenyou ema nyisi ni pingo sirikal nade. Gik musomo richo. Udhi ketho go piny. Kata nondhiya iga 88. Kare case file mane gigero cha. Nyaka barupe manandiko madwaro kata scholarship gikete iye kanyo. Koro an kapo kadhie gikwongo gidhi dala giyudo ka onge. An Nairobi ka jodala moro telegram nomera mo to jomoko ka banyo William ka penja ni antro itimo nyayo nade. Koro anongech to kana dhi dala ni ndala di giseng'e ni ndala to gibiro ge bonde gi Land Rover. To ji noringo nikech kinde no kano maki ni sirikal omaki ni pingo ji ni pingo sirikal ng'ama dwa sudo buti onge. Matini ndalo no mokwongo kwach kicha ne ng'eny koso nikech lony manyasani minyalo many go ng'ato nigi simu ma itimo ne godo tracking ja ne onge to ne ging'e kuonde ma untie. Ne ging'eyo. Ineno kaka posta mineno ma ji ne ndike barua ne gin kamoro amora nyaka chife nyaka kidhedhe magweng'cha mago ero ne chiwo gin nikech moi ne nitie gi network ma iluongo dho ngere ka ni surveillance ne. No nyaka ta gocho ni jif moro gokinyi to ino kinge mokal kata jotende mochop kucho. Kae to jibe noluor ma ka sirikal wacho kan mu wacho ni rogota. Kano wacho ni rogota hawa wanapinga serikali. Jite ikwanyou. Koro anapom na kikwanya. Koro ji noringo nwago dala no mera moro. Ji oringo te babu akende mnochung koda to ka anie gin ka kosetera odang'ech ji onge ng'ama biro iri
Mana wete na dek, nano wete na ariyo. Chiel nyocha wa yiko higa manyoka lung di kodede mno sudo buta. Gi machielo be notho higni adek ang'wen lung ni John Makolo. To gi wuoda moro netie county no kinde cha lung ni county council. Joge mne lima. Jomodongo luor te. Iwinjo. Koro ne piny tek kamano ing'wanou ok wuo gimora mora matin kata mna ka unie ba imakou. Kinde no ero omake Professor Yugi, Oyuga Kongo, kode Anyona, gi nyen machielo, negi madho Kongo to go mbaka gi nekae, Dagoretika, ong'wan gi. Umadho mna Kongo ugo mna mbaka, ong'wanu, ko ning'wan wana jikama, ing'wan ng'wana jikama. Kuro ne ok en gima yot, ne onge nafas. To serikal ne nigi umabith, mapoko dwaro yud nikech chiegni ne recruit ji mang'eny masomo ne girieko kamora mora. King'iyo kaka nimako ji ndalo no to gisani joked ne ratich oganda nyocha ne wuok ni gidwa dhi mondo gidonje od bura. Nudwa dhi donjo kanye koso ne mana mbaka manugoye mane duong'e mogik moloyo kama udwa dhi. Nikech sani koro joked ratich oganda ne wacho ni ne gidwa dhi od bura to geng'gi. Jomoko wacho ni sabasaba osie ni timo mana kama kunji ok e od bura ka. Iwinjo Trevor. Wabro ketho piny nikech ng'anyo midwa keth go gik moko kata obed gige serikal ma wagero kod osuru. Onge sa asaya mane wang'anyo kata mnadhi Kamkunji ana oyuda kan gine kae oyuda ka wan koro oseketno ogudu koro wan gine kae to samora adago wadwa Parklands ka. Koro pinyo chacho. Unu dwa ni sirikal owinju onge gimiketho. Kata ka ji ne dhi Kamkunji, ji dwara kata kineno siku gi joma moko ga orengo gi rich kaka ne dhi. Pick up mane nitie ma ji oidho to joma moko wuotha onge gimiketho. Onge gima ni ketho. Ng'ama nodhi ginene kar od ng'ado bura ni ketho. Parliament ne en kama ji oluoro. Nikech parliament ne nitie joma yalo ma ji ogeno. Kaka the Seven Bearded Sisters. Parliament onge ng'ama ne dwa nomul no kethi. Nikech parliament ene kama iyale buche. Od sirikal mora ne onge ng'ama dwa no kethi. Koro miyo kaka sani. To marwa masani lwenyi kuonde te nyaka gigoji ndara. Andanga ga kijende ni nyiso ni ok uhero gimoro ma sirikal timo ok onyiso ni nyaka uketh gik moko. Nyiso ni kata kaka chieng' sabasaba ne. Ing'eni unyalo nyiso sirimo mapek kabisa chieng' sabasaba kaka ma. Samoro udhi kata mne kanisa kata ne gidhi mna Uhuru Park. To kanye magiwere kata ka en jofwambo gi keto biro mna iru kanyo. To gimoro nuwuothe apaya mung'anyo makoro miyo kata polis bende bedo akicha moloro ka. Nikech ma ing'e gima biro timore. Biro chopo kama yawa matindo gi. Nikech ji chako ol kod method margi no. Gibiro bedo makoro gidong' mna ka gidiedo kendgi. To kendo gibiro dong' ka koro gin na sanja. Ok ino ka sani ng'anyo ma sani ok chal kaka machon. Sani onge ng'ama dwa ng'anyo. Koro iyudo ka ji dhi dong' sanja ma duondgi ok bi winji kae to biro chopo kama ji wacho ni to kare koro mano ero to en mar oyuma. Kae to siasa bende odonje wach ng'anyo. Nikech joma ng'anyo gi koro king'iyo gi en ng'anyo mantie jomiwe nopondo tokgi ni mondo gidhi giwuo kae to giwach gimoro kae to nitie joma koro bende oendere korka ginene ahinya nyaka koro jitinde wacho gimo luongo ni Gen Z. Kata wan Gen Z kinde no. Kendo ne watindo malo kata joma aneno koro ng'anyo kagi. Iwinjo? To approach marwa ne en mar wacho to Kenya dwarang onge gima riwo ji sani e Kenya kae. Kendo ji omedo pogore moloyo. Kinde cha ne wacho ni Moi gi Kanu hinyo ji. Ji te noyiego. Ineno ogendini ma Kenya kagi. Kendo ji noriwore nyaka jolang'o mane jokor gi Moi nitiere Chelagat Mutai nitie osiepo iluongo ni Tirop Kitur gi joma moko nondhigi to gin jolang'o ma oganda mar Moi nikech ji wacho ni ma to ok timre. Iwinjo? To sani ibiro yudo ka koro Kenya osepogore kidienje kae to joma go machiemo iyanyo. Iwinjo? Kaka sani ok nyocha giwacho ne baba ni in koro yue. Babo yueyo gi joge
gi dho English iluongo ni yweyo no demobilize jo baba nikech mage jo maandamano ji kik wigi wil joma yande timo maandamano kae gin jo baba go koro gowacho ni baba yweyo gang'o gi joge kaeto thone be pod lit ne joge koro gowacho ni kare wamed yweyo kaeto sama giyweyo no to ayany midire mbui un uchamo remo un blood based un ang'o uchamo gine mar mkate nus mkate ang'o gere koro joma nigi chuny mar wacho ni waked ne Kenya kanyakla koro dok matin to joma moko ma koro kedo sani gin kore ka gikawe gi sani ting'eyo magi osieko ni ngenya kawuono chora danya ted mara iwi ng'e dholuo no dholuo maiye maiye tiende ni ya in kaka Trevor sani kikendo nyako moro to yudo kisedongo kaka koro iduong'ne to kosieko ni to niya othung'i ni mondo uted maru simba ni denyo to mama utu ncho pidhi miromo kama in wuoyi maranjogo wuodo ywa maranjogo oyudi kiduong' kama to chako wacho ni chwara ni denya nya Trevor denyo koro wachak tedo marwa gine osieko ni ngeny gima biro ketho Kenya sani en kijende makoro kawe gi ka ni huch gidwa ringo kodem kata historia mar Kenya kaka ne chal onge nikech kinde wacha kama ibire ira kachacha ne nitiere gik mwaluongo ni kalatese matindo mayugo wich gi message mapek kabisa manyisi ni ang'a timre piny ka to jiwi moko nwaluongo ni pambana moko nwaluongo December 12th movement moko nitie nying maniluongo waluongo ni leaflets nikech ne onge sime masani ni koro kibiro ira kata kumadho kata chai adiro ni e bwo mesa tip kani ofuku wang'e dhi somna gotieno saa 6 otieno iwinjo to kinyi chiew ka wi oyugno miwacho ni piny ni nyaka koro weloke to sirimo machalo kamano gi yugo wich machalo kamano based on history machalo kamano onge to sani okura ne ka jigo mbaka mar one term two term gi akwede mag dhoudi mag jo Mount Kenya mag jo Rift Valley mag jo Central mag jo Kanye mano ne onge ndalo cha ne onge kalongolongo makoro jitugo kata social media miyanyogo jok mamoko yanyogo nikech koro riwo jo Kenya onge iwinjo sani jo Kenya onge agenda manyalo riwo ji nikech one term ok en an ideology minyalo wacho ni koro ni nyalo riwo ji kata two term so what can one term and one term what is the end game chakre 2024 nyaka sani ji penjo ni ya fine mokwongo ne en ga ni Ruto must go okay then oloke koro bang'e ni one term to penjo maduong' ma ji poko penjo ma jomoko penjo wan wasepenjo gigi mantie kata WhatsApp mamoko golwa kwa penjo to okay sawa awach ni erodhi to e chenro marwa kaka joma luwo katiba kendo nokedo ne katiba odhi nonyalo jok modhi to ere kaka waketo ng'ama nyien onge ng'ama dwa ni wabiro kwasechopo kanye kwa ng'iye mano ke kaka igero piny an historian nasomo history kendo asomo revolutions mang'eny nyaka mag France nyaka mag ang'ogere vacuum matin kama tulo ema muochie iwinjo koro miyo wanyalo jiwo niya mondo jo Kenya sudi ka sirikand ni rach ahinya to kendo ing'e ni ka sirikand ni rach nyaka convince joma moko ni sirikand ni rach nikech nitie joma noyiero sirikand ni to mage joma go e nduru mohewo ji to iwako joma ni oko joma oko noyiero sirikand ni mondo konyugo nduru to pok i-convince gi to ka giwacho ni awan pod waywe mathin to iyanyo gi ga ilote yanyo mapok odwaro yudi achadha kaka party leader wacho iwinjo iyanyanyora mi don nyaka iye ango biri ong'anyo mwacho ni kare waweni Monone ka mudhi chopo. Koro un kaka jofwambo matene. Jotelo machon kamoting'o Charles Rubia giri mago joma noneno James Orengo giri joma ne gore ne weche mopogore opogore kidienje mopogore opogore. Ndalo cha ne gigore nikech ang'o to gima ne gigore ne go seche ka. Be pod en gima onego bed ni gigore ne sani koso sani koro opogore. Nitie pogruok. Iwinjo adwa nyisi ni ing'eni ka moi nothung'o ji kabisa
an ne antie kinde no kendo anyisi kendo ni wan kaka nyithi skul kinde no to bang'e kata ka koro sabasab moko man to yudo ka koro wana jiki ma kendo wan joting ndai mag josiasa go waseyudo ni moyo thung'o ji gi kanu youth wing rodho ji kata kor gweng' ang'o giri ok iwuothi kiwuotho kama gine polis kinde no ene boka michwadi chwado kamitero ng'ato onge polis boluorogi iwinjo to nochopo kama chir moro nodonjo makoro jo Kenya chako bedo kanyakla. Anyalo nyisi ni mokwongo tik chir ji ne pod kuodho wach oko to ka ji kuodho wach oko to chieng' moro Reverend Timothy Njoa mabenyonie gine wang' jowi nyoro ni nowuoyo e church moro malo ka ni Rungiri church to wacho ni piny rach sana to koro chopo kama nyaka watimre nade wabedie gi party momedore to kae to owuok kanyo to yudo ka Jaramogi ne bede 4th floor mar Ajip House kacha ka sirikal no thung'e to koro obedo ga kanyo koloso biashara mare mar East African Spectre. Oyudo ka kinde no ka Nyerere retire, Nyerere obiro ka modhi olime industrial complex mare kucha. Koro kanye mobede to owuoyo gi ji. Kanye Manjoya nodhiye to an kaka jo gazet kinde no nitie jo kaka weekly review. Achiel kuom gazede mane ger kabisa mane kelo weche siasa kendo nono ye matut kabisa nen weekly review. Weekly review bene ne nitie kanyo Ajip House. Koro ka Njoya nowacho ni gidhi ir Jaramogi, weekly review noyudo wachno to joma moko be nokuodhne gi wachno to ka Njoya okawo muma symbolically omiyo Jaramogi gigoye picha mit nowuok e gazet jo Kenya owuok ni to ke piny otuk to kamano timre ni to Okulu bendo loso Bishop Henry Okulu ne ng'ami winjo duonde malich nikech kata toke kucho noyudo kowuoyoga to wacho ni no multiparty nyaka koro wabedgo to kamano rumo ni to ji chako songo gi Jaramogi. Rubia obiro iwinjo Matiba obiro koro gichako bedo gang'owa gi buche kanyo ero 4th floor mar Ajip House iwinjo kato chieng' machielo koro giwuok gidhi Chester House kama nitime press conferences te nen Chester House kacha koro gichako giwuok gidhi kanyo ero koro gaset nyaka international media chako kawo duondgi to kinde no nen ka duol moro wuok kuom jotelo mnogen kamano en gima lich kabisa osaso it ji to kendo chieng' odira kodira ma ji dhi dira kanisa kaka mar Sunday jo gazet kaka ne wan ifwarir joma chalo Okulu giri nyaka ang'e yudie kuot maduong' Okulu nowuok ka odhi obedo Kisumo St. Stephen's Cathedral kuro jowa mane ni Kisumo achiel kuom gi niluongo ni The Leto Keyo Ng'iyo mane ndiko ne Nation ne ja Nation kende kinde no gin Kisumo every Sunday editor maka ung'e ni Okulu dhi loso ka nyaka wang' oyudi ang'owa to ka Jaramogi wuok ka odhi dala to nyakuliwe ni to wacho nang'o wan wadhi ga ka Jaramogi na dak arena to nen drep Jaramogi mo nentie iluongo no Uma Jakabondo okawa gi pijot moro ma blue kama to godhiambo wadhi kech noten Jaramogi chiemo kata gine koro wadonjo e gine kanyo wadho yudo ka Jaramogi muodo duma gi nyoyo gi gina ne aidha nyoyo kata nyithindo ubiro ng'en wasomori ko meanwhile jo gazet mamoko nyaka mwa oko nie bathe kanyo milimani rito to do wachang'o polis to geng'o numa okudonjo to kono wade nikech mtokani koro midonjo ni ibo yudo ka jogi ang' penjin to Jaramogi wachang'o iwinjo to kano wuok chieng' moro kata na di chiel to wuok kata dhi ne stage to wacho ni amoso mano kende en news to jiwo jo Kenya nikech gima no wacho ne bith gima jodin gi ne wacho ne bith to gima Rubia giro chako wacho ni koro ne bith koro nitie duol mane winjo to ne giwacho gik miwacho ni sirikal kanu othung'o ji Kenya nyaka bed gi thuolo ma ji nyalo timo ang'owa wuothogo kendo wacho weche gi kaka dwarore nikech Kenya en piny mantie gi huyanga kendo nitie katiba mnwaloso Lancaster noriwo ji iwinjo to sanie koro jomomako wach ni gi ndhedhe teni gimake e yo moro ma gimake matek to ok gimake e yo mariwo ji sani king'iyo agenda ni duol ma wuoyo kuom gik ma ji dwaro ema koro ng'eny ahinya ma mikoro ji pachgi nyalo lal maonge ng'ama ong'e ni agenda en ang'o
koso gima giwacho e moko beth ma saso it ng'ato. Nikech ndalo cha ng'eni nitie ji mano kane wuoyo mana ka giwacho, ji kane wuoyo to iwinjo. Sani joma wuoyo gi mang'eny ahinya momiyo koro agenda lale e ji ka koso gima giwacho e maonge. En weche ariyogo. Achiel, joma nigi luor ma jo Kenya oluoro man gi chia mar kedo ne piny onge. Katerang na United Opposition katerang gine onge. Kenya ni duk kor joma nyalo winjo ang'owa duondgi ma king'iyo ling'any mare tiwacho ni ng'ane to sebedo ka kedo ne gini nyaka nene kindoko bar. Nikech joma ni sani kawuono ng'ani wacho gini kinyo wacho gini kawuono wacho gini ka tany. Josiasa ma kaa koro tany. Ok giwach weche matucho ji. Iwinjo? Takwede bende koro ng'eny. Nikech kiwinjo ka ng'ato wacho ni ni ma anta mako got. Anta mako kia area ni amako area ni. Koro kiwuoyo n'oganda ni ji noringo Kenya. Ochalo kaka higa 2017. Ji noringo Kenya. Dong ni neno map moro mane nitie ma ji oliro Kenya. Jomoko ni Central Republic to jomoko ni nang'owa. Ng'ato poge kien. Nwan gi bura moro magoro mabno. Jo sirikal nodwa nega. Nisento jo Kenya useringo. Nikech jomoko ni People's Republic, jomoko ni Central Republic. Nwachoko bura mag jofwambo 100. To nachiwo presentation jogo dwa nega jo sirikal no choko bura. Iwinjo? Kae to the next thing en niya jowa makoro matindo manyocho icho wach ni mar pingo sirikal negi biro ga agenda ma ji no winjo mar weche mag finance bill. Iwinjo? Ngima matek jo Azimio no wacho bang elections. Inyalo paro kinde ng'anyo mar sufuria. Mane giwacho en gima nomako jo Kenya kama. Koro jo Jenzi bo chako duogo kawe. Ting'e gima kendo nochako ketho wachno. Nikech joma koro make kaka jo Jenzi dwa wacho ni manyichi wacho cha ok ber. Ni maru ni makoro ber. Mochopo kama koro giwacho ni wan mwakeda ahinya ni koro ji 62 aparo ntiere figures gi aipo wacho gi kod joma moko. To higa makocha joked ne ratiro mang'eny imlu kod joma moko noyudo owacho ni ji 75 kata mokalo nohinyore. Koro jomoko wacho ni macha ne berie marwa ni ang'owa. Koro magio e ndere. Iwinjo? Koro sama gio e ndere no to maa miyo jomoko koro akwede chako wuok ni mai makoro uneno ni uo e ndere to machielo cha donge en the same thing ngima tek. Ok mane mwawacho. Kata mna finance bill miwacho ni. An kawacho ni ochakre jomoko no wacho ni to ok ikonywa loko gini e dholuo. Ke dholuo bna ng'e mana maber. Akonyo jomoko wacho ni ginane finance bill ni dholuo en kama. Kakori chako nyisogi ni wadhi uru mbele to gi yo moro moriere ni inikia in kore un joma chon. Okori wegi. Dora kwede be chakore. Akwede. Okar ung'e malowa. Ting'e ni gero piny kata mna gimwa wacho ni revolutions kata progressive changes gin progressive kamano. To kendo ogerore oluore wi nyawadgi. Ok onyal wuoge ni puso to wuok kode nitiere joma nochake kacha. Penj gen to uto notimo nade. Kiwacho ne joma ogede wach masani gibro nyisi ni unotime yo mopogore sani wan koro digital ang'ogere nitie kaka netim minyalo somo kuom joka. Nikech e kedo ne piny nitie gima kizungu luongo ni allies. Nyakuger allies across generations. Tieng' ka tieng'. Tieng' cha koro ol. Tieng'wa koro wa ol. To wanie gi paro mo mwanyalo sumi. Mwacho ni udhi maber to katu wagai. Katu udhi maber kaka koro ang'o wagai. Kaka koro sani piny onagi wagayogi. Kik ng'ato wuoga ni gine nikech nwawacho negi ni nitie joma nyuo kong'o ka to nitie kwiri e iye. Ok en kongu. Inyalo chuo seke mi madh kwiri. Nyaki hori. To kendo yande nitiere gima joluo wacho ni kata ka in thuon iringo tidikori. Kiringo michweyo to chalo kaka joluo wacho ni jowi magere mitimo ang'owa ichuogo piene. Iwinjo? To joluo be chako wacho ni ondiek maluor e maru. Ok no ondiek luor aluora completely. Ondiek ikisvere dare. Dong na ka ondiek nyalo monji e dala makao chiachi. Kati kedo kode tok. Mokaw.
nikech nitie sama ibedo jachir to nitie sama iwacho ni aka tinyalo ng'ad ng'uta. And mae mwanyiso josiasa kata matindo, jowa matindo me siasa, ni kaka Kenya chal sani e kedo ne Kenya, nitie sama odwaro niya ubedo ginene, ineno kata kaka dhok kakwayo. Wan gi josiasa machalo nyiroe e waka. To ka gisemadho chak to gidwa chikore gin jejore tinyalo njejori mondiek chami oko kucho. Ikwayi ogandau, ikwayi kul. Ei dhok nitiere dhiang' moro nitie ka makudho kata rwath. Ruadhu makudho ni nyalo kudho mabuogo ndiek. To kimadho chak kama mit koro in iwacho ni in koro inyalo ichikori kucho ichikori kata igai to ok inyal, ondiek nyalo chami. Magi gimwatemo nyiso josiasa makoro matani igayogi nikech ikwaye ogandau. Kwaye ogandau no konyi nikech kiny nyalo survive mondo ichak itimri nade imadhi e chak manyien. Kineno gini kaka ng'aw jomosebedo kanyo kaka jafwambo matene, ang'o makoro nego timre e rapar mar sabasaba mabiro mbele ka? Jaduong' party leader Oburu Oginga nowacho ni kaber to nego bed holiday chieng' mana mar rapar nikech ji osea mabor mosekonyo jopiny nyaka sani. In kineno deber ka ang'o motimore? Kamkunji bende koro sani waneno ka lwasi mare iloko. Jomoko wacho ni odhi ketho chia mar rapar nikech en gima ne ji ong'eyo kaka en no. Jomoko bende wacho ni loke no dhi ketho historia. In ineno nang'o, ang'o ma onego timre kore chenro mag rapar mar sabasaba kwa dhi mbele? Adwa nyisi Trevor ni kaka nyisi ni tieng' ka tieng' nitie gi lokruok manyaka bedi. Ineno jo France, the French Revolution of 1789 nomako mach ma joma ne kedo gi sirikal mokwongo giwuok niya kingi kod Queen jaode oringowa gi aparika gidhi Lyons wadhi omogi nikech wachandre kata ok gidewa gidhi gi omogi giduogo ka. Koro ing'eni pod muolo nitie iwinjo. Koro gikelo kingi gi Queen kato kingi pod ok dwa dewogi. Koro gichalo gima giidho asira timre nade idho mano idho mochopo kama gi Queen dwa ringo dhi Austria odhi ogam giduog kama. Ok makoro nitiere French innovator moro niluongo ni guillotine. Koro lose machine mane chop go off wigi chande. Sedhi photocopy seno gimi ing'ado mano ero en a variation mar innovation mar guillotine. Nikech kane chalo gima ok idwa revolution tiketo wiye mesa tinga chope iwinjo. Koro kane French Revolution kane oserumo magi talk about liberty, gi talk about freedom and all the others no inspire the French. To giwacho ni koro wamiyo France a new constitution. No get destroy. The only thing negitimo gima nyo kijende jo timo to gidhi monjo jela, the Bastille. They stormed the Bastille. Magi free prisoners. Parliament ne nitie ogiketho. Kata ka kingi noriembogi e chamber kama ne owacho no dwa kete jo ginene odwa mete gi joge ne ogiketho. Gwacho ni kar wawe ni kanyo wadhi e tennis court magi swear the famous tennis court oath. To gwacho ni nyakwa mi France a new constitution. Kane gisemiyo France a new constitution to giwacho ni koro nyakwa bed organized. Nikech ne nitie gap moro mane giwe kanye ema kam Napoleon nodonje mo red Europe kendo red Europe diriyo makoro kotere St. Helena ka kore ka piny okwe. The French isewinjo ka giketho gigegi kata kam to gin mane gin gi one of the most extreme revolutions iwinjo. So in our case kaka Kenya wasebedo gi stages of revolutions mwa timo ga ngowa loko go piny. Sabasaba kawuono ang'iyo clip mo mar jaduong' Raila ma achiel kuom sabasaba mane ogina nodhi mna Serena ka to gi joge moko to address press conference ko paro nego ji ni kaka nwasekedo ne piny achiel wayudo ma machielo ni to ma to podi kod ma wago tiklo mondo wach ni to ma wadwa timo nade. Ok en gima ji ok en dhao sate. Koro pacha matemo nyiso jo Kenya gi jowa duto ni
mokwongo kata mancha jidhie mak ginane commemoration mar Gen Z chieng' cha nahero ka naneno ka gidhie kanisa. Okay. Mano was powerful enough. To koro wuok no dhie street no tung'e ni nitie nikech ing'e ni sirikal bende kapo no buoga ahinya to ochalo kwach. Ogolo koke, onyalo gwari gi gwar moro ma ok yot. To joluo be wacho ni ya ma joluo ma gin to ng'eyo wacho ni ya kinda kitenga nomiyo yiena wacho nikech joluo bro winje nomiyo nyang' nogwaro nyar min kiroro. Iwinjo kinda kitenga kikitim gimoro gi kinda ahinya. Okay. Erokamano mane kama weche ndo moro mar duol. Erokamano. In gi dhulu matek. Dhulu jowacho Jaduong' William Oloo Janak jafwambo matene waduoko ni erokamano kuom gokono mbaka kawuono. Koro winjo kaka chenro mar rapar mar Sabasaba ne chalo gi jogo mantiere kanyo. Mono wacho pile pile ni kaka ogando ni wamakre uru mondo wagerre kaka joka ng'ato. Kamano mane kama weche chenro moro mar duol. Kochopo saa 3 to George Bati Dadi Cool bro biro mondo gis weche manyien mosebedo katimore pacho ka. An kaka pile nyinga Trevor Obija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakuar guok ocham pesa wanere gendo ki. Erokamano.